Machiegni kendo nyakora Mgajwang' erokamano kuom medo kete rameny piny. Mach mar stima ochwado ma onego miyo ma jahigni 45 e sub county ma Belgut e county ma Kericho okinyi ma kawuono. Kaluwore gi ripot mar obila, Joyce Chepkorir ne rik tedo kod meko mar stima motisi ni coil meko ma korka nonyiewo nyoro. Yangore ni Jackson Martin ma en wuon pargi ema okwanyo ringre ka osetho e kar saa 3 mar okinyi. Ringre osetere kar kano ringre ma Sigowet ka irito mar timone bero kod nonro. Bwanake alikuwa ametoka asubuhi akarudi akakuja kutuuliza kwamba Joyce rafiki wake ako wapi. Tukaambia kwamba hatujui. Akasema ama ametoka kwenda kununua sukari. Mimi nikaambia kwamba sijamuona hata yeye na hajaamka, sijui alitokea wapi. Vile tuko sasa tuko nje tukiendelea na kufua nguo, tukaona moshi inatokea kwa roof juu. Sasa jirani mwenye tulikuwa tunasaidia naye kufua nguo na yeye akaenda kuona kuthibitisha nini kinaendelea katika nyumba ambayo inatoka moshi. Bila alienda kuona akasema ni kwa Joyce ambapo moshi inatoka nyumba yake. Sasa bwana akarudi akaenda kuuliza bwana kwamba na si nyumba yako ambayo ni moshi inatoka. Sasa bwana akaambia yeye sasa ni Joyce ameungua, stima imemoe. Sasa sijui nini ilifanyika juu hatukuona kenye iliendelea, lakini tulipata tu mwili yake akiwa chini. Nikapata jirani amelala chini, ameshikilia hiyo kitu hivi. Sasa ilishindwa ilikuwaje, ilikuwa uchi, hakukuwa na manguo. Jopur niang' e kaunti ma Migori odagi chiwo niang' ne kambi mar Sony ma bende nyaka sani piny owacho oseketo e lwet Busia.